Itemo wacho ni kada jatelo moyiero kochamo pesa mar jopiny to kolal. Benwadu. Mano ine miwacho. Okay. Nyakwaro Mgajwanga pod gi pak makene jofwambo gi keyo manyicho bedo kod nyasi mar gi kaunti ma Nairobi kaka jowete osewacho. Jarieko moro ne go mbaka ka wacho ni oseguta rubine piny Luo. Gima waluongo ni political mobilization, chokruok mar oganda luwo weche mag siasa. To beriende gima iluongo ni economic mobilization to bet ka gima wanyapiende. Teko nitiere kuom riwruok mar oganda e bende weche mag uchumi marwa. Be jotendwa ma wayiero bende oselosnwa lwasi maber mar neno ni wabedo gi teko marwa e weche mag yuto mondo piny Luo kik bed ni kore nyiero king'iyo kaka pinje dongore e Kenya ka ni wan bet wadong' chien. Teko ma japiny go e lwete ema kawuono watemo ng'iane na ka e chenro mar kaka wanene. Mana piyo dakika achiel kacha kod Senior J Bonyo. Japiny nigi teko mane weche mag tend piny. Erokamano VOJ. Japiny nigi teko mathoth. To teko nene ok en teko ma ng'ato omiye. En teko ma katiba mar Kenya omiye. To katiba ni kani paro, katiba ni no koyude yo mayot. Ne nitiere ywaruok, ne nitiere badhruok, ne nitiere lweny kapok oyude. Mangiso ni no chwer ne loya gi remo kapok obiro. Emomiyo japiny nigi teko kabisa. Teko mokwongo mar japiny en mar penjo. Ni ng'ato ang'ata mikete ofis en ng'ama indike ofis. Kani pango laini e yor ombulu miyiere, mano ng'ama ine mikete ofis. To ng'ama indike tich nyaka imiye gima kisungu luongo ni terms and references of service. Ka en MCA mari ting'e ni tije modhi timo malong'o en ni kochopo e od bura mar kaunti to nyaka otim oversight. Kochopo e od bura mar kaunti to nyaka otim gima iluongo ni representation, ni wecheu ma un godo e woduno nyaka otero chwale od bura mar kaunti. To bende nyaka otim legislation, ni chike nyaka gilosi chike matayo ang'owa kaunti. So mano MCA kidhie jok manitiere od bura, Senate to gi National Assembly, kanyo bende japiny ne giteko nikech tije jogi bende nitiere kako nego gitim. So nyaka ipenj gini to nyaka mani donje od bura. Masani kore idwa kwayo atam mar 3, idwa kwayo atam mar 2. Nyiswa ni paro mage mag chik misetero mabero ngimawa. Mano penjo ma japiny nyaka penji. Nyiswa ni to wan kaka constituency ma wantie ka ni Homa Bay Town donge. Jaod bura ma Homa Bay Town wachno ani to weche wa mathago waka. Weche mag pi, weche mag ndairni, weche mag osiptal bendise bede od bura kucha. Mi penjogi on our behalf. To mar 3 tipenje ni to sirikal nikech osuru mowachoko emitiyo godo e tije mopogore mag sirikal. Bendise penje kaka tiji mar oversight ni to osuru ma japiny choko michoko Homa Bay ka ma jopuonj golo, joma use chiro golo, jo bodaboda golo, jite golo. Pesa nitiyo nade? Koso in kichopo kucha tibeta Mr. Speaker sani ema otami wacho to kaka ukiwache to kuiduoge rally ka awach koso kawache anuo koso kikanuo. Japiny nigi nafas mar penjo jogi nikech manga mindike tich. Ok en riedo laini, mine ka, chuo ka, jomatindo ka, to miare areyo. Penjie penjo, ubed kode piny, uloso forum machalo kamagi. Tuluonge tukone ni wadwa penjo. Sani eni higni 4 nyaka nye cham muma, idongi higa 1 e od bura. Miwa skokad mari, ni nyaka ni cham muma tarik 28 kata tarik 13 Septemba ma 2022. En ang'o misetimo kaluwore gi tich manwaori dhi timo. Mano teko ma japiny ne godo. Kendi beni timo mopogore